Adiera en ni ng'anyo ni nochan. To ng'anyo ni nochane kaka rapar mar jogo mane owito ngimagi kendo noyudo hinyruok e ng'anyo mar dwe mar auchiel tarik 25 higa mar 2024, mano higa mokalo. To kani chane ne nitie kidieny mang'eny manowuok oko ni gidwa chano ng'anyo. Mano kawo mustari ma mbele ne gin jogo mane owito joutegi, nyithindgi, anyuolagi, osiepegi, jogo mane gitiyo godo, mane giwacho ni pok giyudo ratiro moro amora yor chik nyaka ne ng'anyo notimore. Emomiyo ne giwacho ni kochopo chieng'no, nikech rapar en gima ber. Rapar mi nafas mar paro jogo mane wito, paro gino manotimore maber e ngimani, paro gino manotimore ni marach. So kane giwuok oko to ne gikoni wan chieng' tarik 25 ma en tich adek, wabiro wuok oko mondo wawuothie, mondo wapenjie sirikal penjo ni to wabro yudo ratiro marwa karang'o. Iparo maber ni ne gidhi nyaka log tich mar obila ma Nairobi ka, magi yudo regional commander Seda, magi miye notice kaka chik dwaro ni wan chieng' tich adek wabro wuok Kimathi Street, to wadonjo Moi Avenue, to wachung' statue mar Dedan Kimathi kanyo, to wawuok wadhi Harambee House, to watero petition office of the president, kwa wuok kanyo to wadhi keto maua e mbele parliament kuma nitie nyithindo moko manonegie, then wabro chokore Uhuru Park walemo. Jomoko bende ne nitie manowacho ni gibro bago ngolo mar paro jogi manonego tim Uhuru Park. Mano bende ne nitie. To kane chiegni ni chopo kumitime gini, tema koro wach mar Albert Ojwang bende timang'owa donje. To ka wach mar Albert Ojwang odonje, to jomoko bende okoni oyo, kata watimo rapar kamano bende nyaka koro wadhi e ndara mondo wang'any nikech obila dwa tiye gi teko mathoth ahinya, police brutality. Mano bende nodonjo ang'owa, nodonjo kanyo. So kwethgi duto te nowacho ni chieng'ni nyaka gidhi gitim ang'owa, nyaka gidhi ging'any. Ma en ratiro margi ma chik opuodho. En mana ni chik wacho ni mi police notice mondi wachne ni wadwa dhi ng'anyo kwaluwo kama. Ma bende en gima ber. An familia kende mana neno kanochiwo notice. Jomodong' gi samoro ne gichiwo to nok waneno, but familia waneno nikech katok chiwo notice to ne gibiro ma gitloso gi jofwambo. Gima bende wachie ma bende kanwago mbaka odwa mar kawo weche manyien, nowinjo kwa wacho ni sama gima kama timore to nitie ongoke ga chudhe bende moyudo nafas. Nikech e piny mangima weche mag ng'anyogi en ohala kabisa. To en ohala nikech nitie jok ma bende nigi pesa gi moro kamoro ma gikoni we wachoke ji koa kuonde gi kuonde mondo girwani onen ni ber, girwani onen ni ji ne ng'enyie. Mago nitie. Nitie jomoko ma bende timo kode ohala ni ka ang' nwadhi e ng'anyo to waroche gik moko achiel ariyo adek, to bende ang' nwatim ang'owa, ang' nwayuti. Emomiyo wacho ni samoro kidhi e ng'anyo to kirwako long to rwake long matait makata ka ng'iso e simbi, to ka ng'ato dwa yudhe to i kode. Ng'anyo no en chieng' chich jomoko gidhi were. En okoni mnani kiny namanyi an gi iPhone 16 moro, kiny namanyi an gi Samsung 25 Ultra moro. Ineno? Nitie ji mang'eny ma bende tim ang'owa biro kanyo gi para